ne nyikwara Mgajwang' kaka iyierogi nikech bende nitiere somo mochuno nyakwara Mgajwang', somo miyiero e kind mamoko. Ada, aparo ni lernegi somo mochuno nyaka gitim, somo ma bende gibiro bedo ka giyiero. Okay. Somo mochuno ma nyathi mar sirikal marwa mar Kenya nyaka tim ka wadonje senior, mokwongo en somo miluongo ni English. English waluongo ni mano gi dholuo kosa gi dholuo iluongo nang'o? Dog en mana Kiingereza ging'eyo kata dholiech. Mar ariyo en Kiswahili. Kiswahili, English to gi moro ni PE. PE en physical education. Nyathi nyaka bed ni nyathi matimo tugo nikech mano miye physical fitness. Ma PE is a must. Alafu nitie somo miluongo ni ICT. Community projects. Community mano en mar ICT dongen mar computer and what have you. Mano the world has gone digital. Koro kibiyiero ne nyathino kitimango nikech this digital learning obende na chiel kuom migepe aboro mane CBC. En mana kaka moro mar learning to learn cha. Nitie moro miluongo ni digital learning. Koro digital learning ni it cuts across all the learning areas ma nyathini dhi timo nyaka senior. Otime sani e JSS to dhi time nyaka e senior. Koro somo mochuno kabisa en English, Kiswahili, PE to kod this ICT luongo ni literacy. I mean digital literacy. Mago mochuno kabisa. To koro miyiero ka dhi lure gi pathways ma wacho mokwongo ka. Donga wacho ni that category madhi biro e koro mano dhit mae to chuno. Ang'wen go chuno. Koro nyikwara Mgajwang' un bende yawnu pap mar mondo mi kapo nono ni sa 2 ochopo nikech kodhi mbele